Ero kamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV otieno masani otieno mar abiriyo dwe mar abiriyo gana ariyo gi 26 odiechieng' mar Sabasaba nyakora mogi odiechieng' mabende ywaruok obedo ka obila nogeng'o chuny boma ma Nairobi kaachiel kod moko kuom apeyni madonjo e chuny boma ka gitemo ganda mane temo donjo mondo bag ng'anyo kaka rapar mar Sabasaba. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga oloso wach mar neno ni Sabasaba obedo chieng' rapar ma ok gwandruok kata ywaruok e kind jopiny kod sirikal. Mago to kod mamoko mathoth ahinya nyakwara mogi rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag oimore mokwongo wayud thuond weche. That we were supposed to deliver to Parliament, but we were unable to get to Parliament because this city has been cordoned and it has been gridlocked from all angles and from all access points. Jong'anyo abich omaki e kinde ma obila oketo arita mager e apeyni madonjo e chuny boma ma Nairobi ne geng'o ng'anyo e odiechieng' rapar Sabasaba. Ogai mar ODM Oburu Oginga ojiwo ni odiechieng' Sabasaba koro onego keti kaka mar yweyo makende e pacho ka. We had 6 people who died, and others, a number of them sustained serious and minor injuries. Ji aboro tho kama moko yudo hinyruok e masiche ariyo mag apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba jaloko mar iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Ng'anyo mag dhialo thuondi manokedo ne thuolo mag duond buche mathoth e pacho ka mong'ere ka Sabasaba ne ogore Luanda bang' obila ng'awo arita e chuny boma ma Nairobi kod alwora mare. Kuonde duto mag romo mane joked ne ratich oganda chano chokore motelo ne chako ng'anyo mamuol nyaka e od bura mamalo ne kata mar chwalo kwayogi e wi wach mar Sabasaba ne obila oketo diere. Kindeno bende ji abich bende omaki kaluwore kod temo ng'anyo makamano. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino chakono weche manyien mag oimore gi ripodno. Higni 35 nyaka ne gichiwre mar chomo telo mar thuon gweno kendo kwaro wang'gi ni piny Kenya nyaka bed kod duond buche mathoth chiem margi pod omoko e chuny jo Kenya. Kata odoko ni thoth jo piny kaachiel gi jo siasa ne oloko ng'egi ne odiochieng' ma kawuono, odiochieng' maduong' e historia mar piny Kenya, tin margi ne ok omono gi chomo sirikal tir kendo chwalo ng'ur margi. Dwaro mar medo kedo ne telo makare oketogi e mach maliet, mach mathoth jopiny kod jotelo oluoro bang' obila ng'wanogi kendo witogi e nyamburko mag Subaru. Werego ne oseo sirikal kuom tamogi e bago ng'anyo kata odokore ne gichwalo kwayo mar bago ng'anyo mamuol kaluwore kod chik. With us today here is a petition that we were supposed to deliver to Parliament, but we were unable to get to Parliament because this city has been cordoned and it has been gridlocked from all angles and from all access points. 5 have been arrested. Na walieko kwa Subaru, wakeko kwa boot, wakikanyagwa wakipigwa mateke. One of them is Kenyatta, Julius Kamau, Mulinge Mutite, and General Dikidiki. They have been arrested and we don't know where they have been taken. Mana kaka endalo mokalo, tend obila ne ong'awo arita malo e witado, kendo telo e rieko ne joked ratich oganda e paro margi mar bago ng'anyo mamuol nyaka e od bura mamalo. E karo Majivanji Gardens, e geng wang' apaya ma Moi Avenue, kama ne joked ratich oganda chano chako e ng'anyo margi kochomo e od bura mamalo mar chwalo ng'ur margi, obila ne ochwal karomgi madino ne ng'ata donjo kanyo. Tulikuwa tumeambia polisi na tuko waserve na notice mpaka kwa nini zao account zao za emails. The notice is there. We also went to the tulienda mpaka Central Police Station kupeleka hiyo notice ya kuandamana leo. Hata haikuwa kuandamana, tuliandika commemoration of our heroes who fought for the second liberation. Na tukawaeleza mpaka mahali tutakuwa tunapatana. Unfortunately, asubuhi tulipofika pale Jivanji tulipata wamemwaga polisi kila kona. Tukaamua kwenda pale Aga Khan Walk. Kufika pale Aga Khan Walk wakaja na hizo gari zao kama 17. Paro machielo mar jokedo ne ratich oganda mar kudore e karo ma Aga Khan Walk bende otore e lwedo bang' geche mag obila keto gi diere. E alwora mar od bura kama ne jokedo ne ratich oganda chano chwalo ng'ur margi ne olwor gi sing'enge mabith
e kinde mag geche mag obila mag kweyo pi bende ne obet akicha. So tunasema ya kwamba wale watu wameshikwa wote, kwa sababu tuko na watu wetu wameshikwa, wanafaa watuambie mahali wako, kwa sababu tunasikia wanazungushwa kwa masubaru. So tunasema waachiliwe na maandamano ni haki yetu. Kata odoko ni thuondi mag Sabasaba ka gavana Masia James Orengo, Charles Rubia, Kenneth Nyindo Matiba kod Martin Shikuku ne okedo ne thuolo maduong' buche mathoth e pacho kae e higa mar 1190. Rowere ma kawuono ne kedo ne thuolo mar golo pachgi kaachiel gi miyo luor ratiro mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wane motende kod weche mag Sabasaba ni chenro mag wuoth ne obedo gi ng'ikruok e apeyni madongo madonjo e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi apedha mane obila oketo mar geng'o jogo ma ichich ni ne nyalo donjo e boma kendo rocho kwe odiechieng' mar 10 Sabasaba. Chenro mag ohala bende ne obedo gi ng'ikruok ni mar jo ohala moko ne ok nyal chopo wuodhegi mar chopo kuondegi mag ohala. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa picha mar kaka pedha ne obedo odiechieng' mar Sabasaba. Giwang' mapiyo piyo to inyalo paro ni gin Katalang' ema ng'ado ndara gi sunga, kata kamano gin kite mopangi mochanore kendo luowe otegu mag obila e kaka yor keto ageng'a e apeyni madonjo e chuny boma. Moro bang' moro obila goyo otiklo e geche mag ji giwegi kendo rango malong'o kapok gikalo, ka obila mamoko bende lwenyo nyamburko mag jowuoth kendo giketo nyong'ong' kuom jowuoth kendo ifweko nyamburko e kaka yor goyo gi peksen machal paka moneno yieyo. Magi timore ka apaya mamoko to dong' mana gi geche moko sanja kata madardar e chal mar ni ji oywayo ng'ich kendo obedo e udi kaluwore kod njore mosebedo ka kwako apeyni go e kinde mag ng'anyo kaka mosekalo. Nimezuia kufanya shughuli zangu sababu nilikuwa naenda kutekeleza town, lakini kwa sasa ni kama nimekwama. Sasa kama serikali imetangaza ni no more day again that day, tafadhali tuikwe hivyo, otherwise ina inconvenience watu. Geche mag obila mopong' kod obila momanore kod gilweny okworie boma to kod apaya mamoko ka apaya madito kaka mag Kerekek yo mar Ruiru oketi ageng'a. Akek yo ma Kimbo to kod mano ma Mathare bende oyienge ageng'a kigoyo geche peksen. Apaya ma Jogo Road to kod Mouru Highway bende oketi obadho. Jowuotho obedo kod tich matek chopo e boma, kata kamano jo bodaboda mane ochoko chir kendo chopo e boma to oywago rach mar lwasi mar tich. Odiechieng' ma kawuono jowuoth ok ng'eny nikech Mugoma odonjo ka ok waikore ni Mugoma nyalo bedo, koro me jowuoth odhi obedo ma ok onyal dhi wuoth. Moko kuom buses matero jowuoth oyiengi genga apaya kendo derepe kanyakla kod kondakta mag-gi yuomo mana yula ka gikwano lal mar chieng' Sabasaba. Ni hasara kubwa sana serikali inaletea raia. Juu sio raia wako na maandamano, ni kama ni wao wameleta maandamano. Kwa hivyo sasa sisi tungeomba serikali iachane kuleta maandamano, juu sisi hatutaki maandamano, ndio tunaadhirika. Arita oridi kendo kata mana jogo matiyo kod nyamburko oket tesre mar hulruok yangori malong'o kapok iyudo thuolo mar kalo kendo donjo e dier boma, kama en Allsops e bade madok e dier boma mar Nairobi to kod kinene mamoko machalo kaka mago mag Muoro Haraka to kod mago madhi loka mar Thika kanyakla kod ng'wech nyaka yo Meru kitiyo kod apaya ni. Mak mana gi seche giendi moko kuom gik ma seche moko waseneno mok timre pile en ni apaya ni japong' kod geche. Moko kuom dukni chabi odong' kagoyo mbaka kod kifunde kendo giwinjore mar bedo jo arita mag mwandu makinde ka kinde imonjo kendo ikwalo kod jonjore machwelo e duknigo kaka wuono to weg duknigo okichore pacho. An ote manyalo bedo go gi joma tindo ni wabeduru mana gi kwe gi imani, kata bedo mani maandamano nitiere, kik wabed gi weche maricho mag mayo ji e okang' kokang'. Obila chal moduono yore mag donjruok kod ng'anyo machwe kelo mecho hinyo oganda kendo donjruok kod mwandu mag ji giwegi to kod joma hati mageto mana ng'anyo kaka mag Sabasaba. Siku ya leo imeisha, hatuko kazi. Juu hata
chairman wa sako ameamurisha magari isiende kwa barabara. Juu gari ikienda igogwe na mawe, hiyo ni hasara kwako. Sio ati ni sako itasimamia, ni wewe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Thoth sikunde alwora ma Nairobi ne odhi nyime kod somo e kinde mamoko to nolor kaluwore kod luoro ni ng'anyo ne nyalo bedo e rapar mar Sabasaba mabiro e kinde mamoko. Kuom jokanyo mag somo kwayo mondo ng'anyo kod maundu makelo koko obed matin kaluwore ni girocho somo ahinya to e kinde ni ma jopuonjre ikore ne penj madongo ma pacho ka. Judith Omondi nigi lero wi wachni. Kaka achiel kuom yore mag bedo mabor kod ndara e odiochieng' mar paro okang' mane jokedne ratich oganda okawo mar sundo ratiro gi demokrasia, to ahinya mag duond buche mathoth, moko kuom skunde e alwora ma Nairobi oro ote machuok ne jonyuol mondo kik nyithindo donji e skunde. E barua ma jonyuol e achiel kuom skunde go oyudo, okongi mondo mi kik giter jopuonjre e skul tich ariyo mar Sabasaba, kendo girit nyaka tich adek tarik 8 dwe ni. E skul machielo ma bende ne oro oboke, gikwayo jonyuol mondo mi jopuonjre thuolo mar donjo e klas kokalo e mbui e kinde ma gin pacho. Kae moko kuom skunde ma jopuonjre odonjo, moko kuom jonyuol man kod jopuonjre ma pod tindo dok kawo nyithindgi. Kuja hapa shuleni kuchukua mtoto kwa sababu hakuna masomo kwa sababu ya hii Sabasaba nini. Sasa watoto wengi sana wanarudi manyumbani. Nimefeel vibaya kwa sababu aliamka mapema kuja kwa masomo, lakini masomo yakawa yamekosekana. So naona hata mwenyewe nimemchukua lakini alikuwa hataki kwenda nyumbani. School kaka Lavington Primary somo odhi nyime kaka pile ahinya to ne jopuonjre machakore e grade mar 1 nyaka 9. An ka ng'iyo kar skundwa ka wahiyo bira karombgi ma somo dhi nyime makata ko dhi bor ng'iyo to bro yudo ka somo dhi nyime. Wahia matindo mani lese mano majo ECD ema obiro matin memi neno ka jonyuolgi kawo gi endo ka dok kodgi dala endo. But from grade 1 nyaka grade 9 wan jonyuol wahiyo bira maber ma somo dhi nyime maber. Kakoro kaka achiel kuom yore mag rito ngima mag jopuonjre kod jiwo somo, jokanyo mag sekta ni kwayo mondo mi ng'anyo mitimo e pachoka obed mag kwe ma ok orocho somo ahinya to e kinde ma penj madongo kayo machiegni. Wan grade 9 madhi tumo KJSEA, wan grade 6 madhi tumo KAPSEA, wan grade 10 no grade 12 gabro tumo KCSE. Koro ka ng'anyo dhi betie, results ok bi bedo maber niwach ng'anyo mang'eny ma wantiere go kaendo. Koro mondo wakonyre to wakony nyithindo maber kabisa, nyaka wakikisha ni ng'anyo ni iwe bedo ikete kando mondo wahiyo yud somo maler. Isiwe kwamba ile inatishia paka wazazi kwamba watoto wanaweza enda huko akapata matatizo nini. So iwe tu siku ya amani ambaye hadi watoto wanaweza kukaa shule na mambo mengine tu, shughuli zingine zikaendelea kama siku zote za kawaida. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasura nyako Ramogi pod wane motende kod weche mag ng'anyo mar Sabasaba. Ng'anyo mar timo rapar Sabasaba ne obagi e kaunti ma Mombasa kama jopiny manok kende emane jowuok oko kaluwore gi kwan obila Tandawoya manokwore boma mangima mar kore kod jong'anyo go. Kata kamano raparno ne otimore e yor muolo kama jong'anyo okone piny owacho onego wuog oko mar kedo gi tim mar obila teko kendo lal gi jopiny apoya nono. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en ng'anyo mane obagi e kaunti ma Mombasa mar timo rapar Sabasaba. Ng'anyo no mane ochakore kar tunge liech manie apaya ma Moi, jong'anyo ne oseo piny owacho kuom rem kawo okang' mowinjore mar gayo timbe mag teko kendo lal apoya nono gi jopiny. Sabasaba to demand economic justice, to demand the social justice, kwa sababu tangu wakoloni waende, wakoloni weusi wameteka nyara State House. Mwanzo ni kuwakumbuka mashujaa zetu ambao wameuliwa na hii serikali, na pia kusema hii mambo ya kupoteza watu, enforced disappearances, kutekwa nyara, kuwaua, lazima imaliziwe, stop. What I had yesterday nilio nasema
the police are not useless. They are useful to the working government. So today, what I'm urging the police, let them not be useless. Today, at least they be useful. Eng'anyono mamul mane obagi e bwo arita mager mar obila, moko kuom jopiny Mombasa ne bende oseyo jokedo ne ratich oganda ewi bago ng'anyo e kinde ka kinde gino magikoni medo rocho uchumi ma pacho ka. Kata kamano, moko kuom jong'anyo ne jowuok tung' mosu ewi wach ma kamano, ka gikoni ng'anyo ma kamago geto kito piny owacho tesri, to chutho e kinde magirocho ratich oganda. Hao wa Kenya saa yote ni maandamano tu, maandamano, wakiibia, wakipora mali ya watu. Hawa ni watu ambao watafuta maslahi yao na matumbo yao. Human rights. Hakuna human right hapa. Tuko hapa kwa sababu ya utetezi wa nchi na tuko hapa kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Baba zetu walipigana wakakomboa nchi. Na hii generation tunaenda kupigana na tutakomboa zaidi na zaidi. Wewe unaona watoto wako wananyanyaswa, wajukuu wako wananyanyaswa, umeshindwa kuwapigania, unakuja hapa na kujifanya unaongea. Kwan jong'anyo ne ni piny kipimo kod kinde mosekalo, gino mikone chalni ne otimore nikech ng'eny mar obila mane omanore gi gige lweny mar rakore kodgi. Jodenyo sana mako dhano dhi dwaro gimo matin ma itimre nade? Idonje iye. Nikech oneno ko biro ng'anyo, to nthiro dwaro chiemo. Otobedo na chul. Pibedo no nyeo. Maana kadhano kubiro mang'eny nikech dhano denyo. Sijui kwa nini hii serikali inapenda kutumia resources nyingi kwa upande wa police, wananchi wakiwa peaceful, lakini uende shuleni ama uende kwa chemist na hakuna madawa, barabara mbaya. So kwa upande ya security kujaribu kutisha wananchi, watatoa resources nyingi sana. So waskari wako wengi lakini hatuogopi. Jong'anyogo ne jowuotho nyaka e liare mar log tich mar Tent County ma Mombasa, kuma ne gichwale moko kuom dwachgi ne jalup County Commissioner Mamvita. This is the petition for today's Sabasaba maandamano. Is well received. I'm receiving it on behalf of the government. Rapar mar Sabasaba e kaunti ma Mombasa giko ne to koro rumo ka jopiny ywak ne ng'awruok mar ngima en achiel kuom gigo machal ni omonogi yuoro e rapar makama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Na kwa Ramogi, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga dwane yango odichieng' Sabasaba kaka odichieng' mar yweyo mar paro kenge kod wuodh demokrasia e pachoka. Oburu wacho ni onge tiende oganda bag ng'anyo makelo gwandruok e kind jopiny kod sirikal ni mar mise mathoth manomiyo jokenya wuok oko e Sabasaba mokwongo noketie katiba manyien kaka korone omiyo walerno. E kinde ma piny Kenya hingo okenge ma osego yore mag demokrasia mag duond buche mathoth kaka ne okedne kod kweth mane keto sirikal tesre e kinde no chieng' Sabasaba mokwongo tarik 7 dwe mar 7 1990 e lap ma Kamkunji. Ogai mar ODM Oburu Oginga okoni ma owinjo bedo odichieng' rapar matut kendo ok owinjo bedo odichieng' mar ng'anyo kata gwandruok e kind jopiny kod sirikal. Oburu koni Sabasaba owinjo par ni oganda kama Kenya owuokie. Okoni Sabasaba mokwongo ne nitie kod dwaro moyangore, dwaro mar tieko telo mar duond bura achiel kendo kelo duond buche mathoth pachoka kokalo loko kidieny mar 2A mar katiba makindeno. Okoni kaka jalo manodongo e kinde kedo ne demokrasia ma pachoka omor kod okenge ma oseneno mamoko kuomgi obedo mise manoloso katiba ma 2010. Oburu koni kaluwore ni dwaro manomiyo jokenya wuok oko e Sabasaba mokwongo osenyago olemo. Kaber to odichieng' ni koro keti kaka holiday kolero ni kar dhi ndara to winjore jopiny ogo turbin ndalo mabiro kendo par thuondi mane okedo ne Kenya kaka yorito ratiro kaachiel kod demokrasia mar piny Kenya. Kata obedo ni alap ma Kamkunji ema nitiyo godo e nyiso sigana mar Sabasaba kendo ne thoro ti kode bago rombe mag siasa ne rapar makama kod mamoko mar sundo sirikal e lokruoge manyayo demokrasia. Kuanzia ma 90s hapo ma 90s ndio tumemaliza primary school, ndio tuna grow. Rallies zilikuwa zinafanywa hapa. Unajua ile curiosity tu kuishi hapo, unaona magari kubwa kubwa zimekuja. Ilikuwa na pia mimi na attend tu kuona. Sina kwambia politician walikuwa na kam na watu wengi. So ilikuwa inafika mahali mapolisi wanaanza kutupatia gas. Kwa sababu mostly wale walikuwa nakuja hapa walikuwa ni opposition. Sani lokruoge mathoth dhi nyime. Kamkunji sani oting'o kar tugo opira kod tuke mamoko kod kuonde mamoko menyalo ti godo kod oganda. Talent mingi zitapatikana hapa. Kwa kuwa si mambo na mpira peke yake. Kando na mpira kutakuwa na basketball, alafu pia tuna multipurpose. Hii multipurpose itachezwa game kama tennis, hockey. Kwa kusafi si kama kitambo. Kitambo walikuwa wanaua watu kwa hiyo kiwanja sana.
Hata saa hii tukekuwa tunafungua hii barabara. E kinde machal mar Kamkunji lokore kaluwore kod gedo matimore alworano. Penjo en ni to bende obiro medo bedo gi chia mar rapar kod teko koteku mar lokruoge ma osebedo katimore e alab siasa ma pachoka. George Bati, Ramogi TV. Okoromogi mano kaka weche mag Sabasaba ochalo odiechieng' ma kawuono kama kwayo med chiw jopiny giwegi bende golo pachgi Okoromogi. Kowere kod mago ni bad migawo mar obila Attorney General kod ogai mar obila e pachoka koro omi chik mar chopo e nyim doho mar lero gimomiyo ok owinjore kawonegi ondamo mager mar chik bang' yudo ni ne ok giluwo chike doho kaka owinjore. Ma en kutenre kod chik mane doho golo dwe mar adek higani ni owinjore giket chike matayo ng'anyo e pachoka, chenro mane onego tim e kind thuolo mar ndalo 90. Efinyakidi nigi ler mathoth ewi wachni. E nyim jang'ad bura Alfred Mabea ma doho mamalo ma Kisumu, bura ewi chike mowinjore tang'anyo ma pachoka odhi nyime. Bura mabende nomakie doho kod jogo ma wedegi nowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo ma higa 2023 e boma ma Kisumu. E chik mane ochiw tarik 26 dwe mar adek higani, mabende ne ong'adi ni chul jong'anyo $38.6. Doho nochiwo chik ni ei thuolo ma ndalo 90 bad migawo mar obila National Police Service, Attorney General kod ogai mar obila oket chike matayo ng'anyo e yo mabiro neno ni okoroch ratich oganda. Kata kamano, giserem timo kamano. 90 days expired on the 24th of June 2026. It is today's 13 days over that period. There is nothing on record to show that the said directive was complied. If anything was being done, the first to third respondents felt they would be unable to comply with the directive. Nothing would have been easier than to file for extension of time before today. Jang'ad bura Alfred Mabea wuok magere wichal makamano ni odhi ataro gi pen chik mamenyo weche ratich oganda kendo nitie yore mag chwalo ng'ur ponono ni ng'ato neno ni doho ok ochiwo chik mowinjore. This is blatant disobedience of a clear court order. One disobedience is one too many. It is an affront to the rule of law. It is a breach of Article 10 of the Constitution. Court orders are not suggestions. They are not suggestions to be second-guessed. They are processes of challenging orders that anyone feels onerous. E kindego, riwruogo kinde LSK badema Kisumu omako katiendgi ni gibiro dhi nyime manyo ratiro mani chudo manyocha puodhi kokadhi aput ma jatend piny nochuogo ok nyis ni jokanyo e sekta mar arita ocha chike doho. Institutions that are mandated to ensure compliance are taking the issue of reparations as excusing them from complying with accountability as regards the structural interdict. Gimedo ni kata obedo ni nitie chenro mar chudo ma osechakete tim jogo mano yudo hinyruok kod mano lalo wedegi nyaka yud ratiro. There are attempts to silence many victims of police brutality who want action, cogent action taken for the harm that befell them, for those that they lost as a result of police brutality. That there is a process of reparations that is being undertaken, but reparations should go hand in hand, or compensation should go hand in hand with accountability. And accountability means that there has to be justice that is done. Somebody must be answerable for what happens to the petitioners behind us. Burano ibiro winy tarik 21 dweni kama igeno ni bad migawo mar obila Attorney General kod ogai mar obila biro chopo. Efinyakidi, Ramogi TV. Kawasoro Ramogi ni ji 8 wito ngimagi e masiche ariyo mag apaya manotimore apaya maduong' mawuok Nairobi ka dhi Mombasa kendo weyo jomamoko bende hinyruok. Masira achiel ne otimore e kinde mabasa mar kambi Hamid mane dhi Mombasa otuomo loche ariyo kendo nego ji 6 ka machielo ne otimore e gweng' ma nyumba ndune ma onego ji 2. Lidio Okeo nigi ler ewi weche mag masichego. Gin masiche ariyo manolal gi ngima ji 8 e apaya maduong' ma Nairobi kadhi Mombasa ka jogo manotonye masira manotimore Kapiti Plains seyo derep lori kuom kelo masira manonywande gi bas mar Tamid mating'o jowuoth. Jowuoth manotonye masira no wacho ni derep bas no notemo kwepo lori manori kochomo gi tir to kata kamano ne ok onyalore. Mimi nilisikia tu basi ikishika break. Afu nikasikia tu mlio. Nikashtukia naona moshi, naona giza, nikaanza kutafuta. Nikajua tu mtoto wangu amekufa.
lakini bahati nzuri nikampata kiti ilikuwa imemlalia. So gari yetu ilikuwa kwa line yake, lakini ile trailer ilikuwa ina overtake road. Dereva akajaribu kukwepa lakini akashindwa. Mimi kivyangu nilikuwa na bibi na watoto wawili, lakini bahati nzuri wote walipona, hakuna mwenye amepoteza uhai. Ile tu mtoto mdogo ndio macho yake iliingia kioo, anataka aende theater. Komanda marobila ma sub-county Makalama Patrick Gaitirira oyangoni achiel kuom lochego ne temo kadho lori machielo kamano orado ya rigari gi bas manoting'o jowuoth manore kodhi Mombasa. Kata kamano oyangoni jogo manoyudo hinyruok dhi mbele gi thieth kendo chenro mag wuoth bende koro oseduoge wang'e. We had 6 people who died and others, a number of them sustained serious and minor injuries. The trapped bodies have already been retrieved from the bus. Kilomita machuok kaoya alwora ma Kapiti kamane masira notimore. Masira machielo notimore alwora ma Nyumba Ndune Salama kama nyamburko mar jowuoth notumore gi trailer kendo kelo tho mar ji ariyo ka ji mar mapagario noyudo hinyruok. Ji aboro manotonye masirano yudo thieth osiptal ma Sultan Hamud kama moko 4 mane chal mar girach no dar ma otere osiptal ma Makueni Referral. Lydia Ukeyo, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi wadani wakao yueyo marwa mokwongo weche manyien mag Imoro odhiambo ma kawuono kama neno ka ji medoro ote mage mopogore bang'e moko kuom ote ma medo donjo ka nyako Ramogi mondo ibed achiel kuom jogo ma okete Ramogi TV kendo yudo in bende ka intiere ka achiel kachiel. Neno ka Father Peter Jwang'orono wacho ni following opingo ng'anyo ni ng'anyo onge tiende, katiba mane manyo e Sabasaba ne jopiny oseyudo. Mano Father Peter Jwang'orono. Erokamano Ray Wuoda Ageng'a Kadem wacho ni bati weche ajali dwa medore kendo onego sirikal odonjre mondo oket arita mang'eny ahinya. Wacho kamano. Erokamano Odhiambo Joseph Kombo wacho ni Imore bati ma Wuoda Lego Agulu amor gi referee. Okay, sawa. Noka Jalang'o Otieno Sabasaba no kelo nu multi party ma kawuono ni to kelonwa ang'o mano mopenjo ka Arthur Ongere Junior wacho ni asedonjo kan so ESDA Church Sondu mosne engineer Tobias Juma. Erokamano Nyaras Kofi in bende intiere ka kendo ineno yo makare. Julius Jalang'o pani otimara seso mokanyo. Vincent Odede bati ni mos kuwuok e gwenge mago Ugis Ramogi TV ler kenda mora ahinya. Erokamano Clinton Ochieng' wacho ni antiere wang'e Long'o Kadem kendo koni en bendo nenowa e yo maler. Celeste Nyager nyisi ni following from Ligega gwenge maga Siaya kocha. Jamta Wuda Wasi bende nitiere Wasi Boda en bendo nenowa e yo makare odhiambo ma kawuono. Erokamano Thomas Jasega Imore bati Ramogi TV ler sega ka kendo amor kaka weche manyien medo donjonwa achiel kachiel. Yiera mondo akaw yueyo gi kanyo nyako Ramogi neno kuku nyako bende ng'iso na yo makare kendo en weche manyien mag Imore. Wadhi e yueyo mana mapiyo ka duogo to podan gi weche mamoko mathoth nyako Ramogi. Kata kamano kawuono abiro timo mos kaluwore kod bedo ne chendo mar ng'e gwenge wa kang'no bergo kaluwore gi chal ma ok nyal geng'. Kata kamano juma mabiro biro medo bedo kode mondo med ng'eyo ni to gwenge nying gi nowuok kanya. Sigana ma dimba matut ahinya ewi gweng' ka gweng'. Kao kamano gi sani to dhi ane yueyo pod duogo gi weche mamoko manyien ma en Imore Ramogi TV. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong' no kaka mabe tuose don. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo
ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jombetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seji nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development ma for East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Machiegni kendo nyakoro Ramogi bang'u ke iwe wadhi nyime gi weche manyien. Ne ochuno bila tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'o gi mako jogo mane keyo tak e boma ma Kendu Bay, kaunti ma Homa Bay. Jong'anyogo ne gin jotije manyiso ichwang' margi e wi gope ma giwacho ni gibandho tend kaunti ma Homa Bay. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich oloso siganani kendo maen. Tulo ne obede boma ma Kendu Bay okinye ma kawuono e kinde ma obila ne timo apedha mar mako moko kuom jotije mosebiro ka temo lere boma ma Kendu Bay mane okeyo taka kuonde mopogore boma no okinye ma kawuono e wigina ma giwacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay pok ochulogi kuom thuolo maromo dweche 12. Ne ochuno obila mar tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'ogi mondo kegi maka achiel kuom jogo mane otelo chenro mar keyo yugi e boma ma Kendu Bay kogwen ma kawuono. Kata kamano obila ne oduogo make ma otere e stesend obila ma Kendu Bay. Moko kuom jotije ma ondiki gi wuon orak ma sirikand kaunti ma Homa Bay nomiyo tich mar keto ler e boma ma Kendu Bay kod alwora mare. Wacho ni pok ochulgi osachgi kuom dweche 12. To nitie jotije mamoko mane okel mar timo ler Kendu Bay ka gin to pok ochulgi. Aseyuecho ka kuom ndalo mang'eny to pesa pok wayudo. Ka to nyocho kaw joma nyien tichulo pesa to wan ma joma chon pok ochulwa pesa nyaka sani. Onge gimoro amora moseng'iswa gimomiyo pesa deko onge. Nyithindo waleo gi nyithindi kudhi skul. Johala e chiro ma Kendu Bay wacho ni jotije mane ondiki mar keto ler e chirono ne oweyo tich kalure kod gowi mage bandho gino mosemiyo yugi obiore e chirono kendo kelo negi pek. Chiro ka to ne nitie ndalo ma ka ni ywecho to abiro e chiro kata yudo kose ywechi maler kabisa. Lakini sani chiro lil maonge kata kaka inyalo Kendu community ok ywe chiro. Miwa uru joma nyalo ywe chiro e yo moro maler. Gibedo bida mos gik moko iloso mos to ne gidagi. Koro ka joma nyien biro mondo chak ywecho to gikelo commotion gitemo ni mondo gitam jogi kendo ne giba kite mar mondo mi jogi kiti. Mae momiyo polisi koro nyaka kam mi mondo kwe obedie. Magi bolo nyaka tia gas ma everybody titeno oringo. Koro wadwaro ni mondo kwe obedi. Wan wadwaro kwe nikech kwe no ema miyo wanyalo miyo johala loko. Sani koro mini ochung' ok ginyal loko onge gimoro amora manyalo timore. Jatend migawo mar alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Dr. John Agele okoni wuon orak mane omi tich mar keto ler Kendu Bay ne ojwang'o tich kalure kod gowi moko mosebiro kawo bandho gino mane omiyo giketo jotich manyien ka okoni gowi ma kamano giseketo chenro mowinjore mondo mi ochule odhi gi nyime kod tich mar keto ler e boma no. Nyocha nitiere pending bills moko mane nyocha nitiere e ng'ama nobedo contracted mondo o clean Kendu but in the middle of their contract ne pod nitie pending bills moko kora paro ni they felt they needed not to proceed with the contract, so they abandoned the contract along the way, which normally should not be the case anyway. A contractor should always just try and make sure or bando chudo. The Kendu municipality still had to be clean because otherwise the business there will not go on. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Jochiw tiegruok e kuonde tiegruok mag tije kaunti ma Migori obogo ng'anyo tich ka gibandho mondo chorgi ngas mamalo ma idendo gi dho ngere ni promotion. Jotijego ma osebedo ka konyo e chenro mag tiego jopuonjre kuonde tiegruok mopogore opogore ne obago wuoth nyaka apise mag migawo mar somo e kaunti ma Migori ka ywak mare ni giserito mondo medgi lemo mag tich chakre 2017 kendo mano pok otimore. Kotenegi kod Alphonse Onono ma en jagoro mar riwruog jotijego ma otisi ni Migori County Instructors Welfare giwacho ni gin kod pek mar ngima kaluwore kod bedo ni osara ma gichamo sani ni piny kendo medo gi ngas e yo ma dhi malo nyalo reso ngimagi. E twak margi gikwayo gavana mar kaunti ma Migori mondo winj ywakgi kendo omigi thuolo mar chopo e rang'iny mar tich ma owinjore. And we believe, His Excellency the Governor, wherever you are, we know you are a master of law. You are a doctor. You understand matters pertaining to law. And we all know that justice delayed is a justice. Denied. Justice delayed is justice. Denied. Justice delayed is justice. Denied. So we see that our justice for promotion is being denied. His Excellency, we therefore request that you move with speed to ensure that our promotion is granted. We have been due for promotion since 2017. We haven't been promoted, and this is our right. And we are not requesting the county government to promote us. It is our right. We are due for promotion, and we have been denied from the Department of Education. I don't know who is sleeping on his job or on her job, but we are being told that our promotions are still in the process from 2017 to date. Sheria za serikali zinataka ukifanya kazi miaka 3 unavuswa unapata promotion na unaingia kwingine. Tukija kwa idara hapa, idara ya elimu, hatupati mwelekeo mzuri. Ndio maana leo tumekuja kwa wote tuongee nao kwa heshima na taadhima ili watuelewe promotion yetu itekelezeka leo. I want to be designated so that I be called an engineer because I'm a registered engineer. And from there henceforth, if they do this one for me, I'll be very happy. Kapurwane gwenge ma Migori ni nok mar piyo kwa boma ma Migori ka jodak e boma no dwaro mondo tend county ochwalnegi pi ma ler ma ginyalo tiyogo. Tend county ma Migori kata kamano singo ne jodago ni pi dhi dok negi machiegni ni. E kinde malo dwa chiego jodak mathoth e boma Migori osebedo kongi kod pi maler, pi mawuok e fereji. E kuonde dak kaka Oruba, moko kuom jodak wacho ni pogneno pi mar fereji kuom kinde maromo dweche 6. Mar wach sani dweche madhi 6 ka waonge pi maler minyalo modhi. An awuon iyudo ka kuma pi nitiere en River Migori to gi kuma dake distance of 4 kilometers. Iyudo ka chuno ni nyaka ang' wachiwo gi dhako sa 10 gokinyi. Watiyo gi pi achiel to pigno be en ma ji luokore, en ma ji time gimoro amora. An akwayo gavana teme juu chini mondo wabed gi pi nekes. Thothgi yando osebedo ka oketo mana genogi kuom pigi mawuok e kisimbni ma okuny kod ji giwegi kisimbe masani bedo kod thothgi koro osetuo nikech oro. Ani chieng' rieny pi okose Migori County kairi kendo pi manya yudre ma wach ni en reliable en pi aora Migori modok piny. To pigni ng'enyne kosedok piny kaka gik moko mang'eny iketo iye ma ok dhi gi ngima maber mar dhano. Thoth jodak boma Migori sani koro oketo mana genogi kuom pi mowuok aora ma Migori, aora ma pigi bende ochido. To chulo tax mare pile ka pile. Sasa mudhi duka to chulo tax. Ka en go ande moro ti iginene, ibiro ti choko pesa kuom. To ni ng'ano ok nyal yudo pi malong'o kidhi e market. For example, iyudo ka pi onge, otende ma ji chiemegi. Wawanda ni to kata sani gi pi mitedogo, itedo gi pi machalo na to kodo be pi onge, wabedo gi pek nikech sechego waluwo wamanyo pi e aora Migori, iluwo ka aora Migori no en masani time gimoro amora. Jodak Moruba ka otele ko Charles Oseko Rashid Ouma wach ni ten county ma Migori nyaka koro bi kod okenge makare mar neno ni jodak e boma Migori koro bedo kod pi maler e kinde duto. Pig ma River Migori no
iyudo ka nitie chafu moko eme chwere rech mamine chwere rech gige rech go dhi kanyo jomoko dhi kuonde go emiluokruoke pigni emiluoko go law koro wan gi sida adiera nitie tuoche moko ma samoro wanyalo gore kaka sani neno ka koth onge buru nitie wakwayo county government nikech pi nie lwetgi kiosk mane giketo mane pine otwo te sani onge pi Migori ka choche ma ji dhiye kaka moko mane stage ka pi onge sani koro iyudo ka wan gi tabu. Ywak mar pi ok en mana boma Migori kende to nyaka gwenge mamoko moting'o mapere sub-county ma Suna East ma jodak makono wacho ni gimodho pige ma ochido. Pi osethagowa kabisa nikech iyudo ni nyaka nyocha koth lal sani dhi dweche madhi mana 6 to mondo iyud pi en gima tek kabisa. To an akwayo county government ni ka nyalo yie mondo ong'i kaka onyalo konyowa wanyalo yudo pigno to konywa mang'eny nikech sani tuoche nitiere kolera ng'eny kabisa. Pi ma Migori ni ok wanyal tiyogo nikech pigni en gi uchafu. Waterborne diseases wabedo exposed to. Koro as a government mobedo committed mondo ensure ni citizens ge odak maber wakwayo mondo olosnwa pi. Tend migawo mar pi e kaunti Migori oyango ni pod nitiere nok mar pi e boma Migori kata kamano giketo okenge mar ne jodak oyudo pi machiegni. Jatend migawo mar pi e kaunti Migori Silas Onyango e kinde mar juma achiel mokalo ne owacho ne gitemo ne koro boma Migori kod yudo pi maler e kinde machiegni. E taondewa ma dongo sani onge kod pi. Chandruok mane wabedogo en ne pi ka oula nopong' nowang'o masindewa magoyo pi. Masinde 4 gi kanowang' achiel kende en siling milion 20. Koro ne wadwaro milion 80 mondo walos masindewa. Masindewa gi waselosogi kendo wageno ne bang' jumbe 2 kata juma achiel wadhi bedo kod pi. Koro wakwayo jopiny ne ma otimore nikech mano ok gima ng'ato ang'ata chamo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kuok Migori nyako Ramogi wadhi nyaka e piny libamba ma Sudan ma milambo. Kama oyudo ni luoro medore piny Sudan ma milambo bang' komiti mar riwruok mar Red Cross yango ni kuom thuolo mar dweche 6 mokalo ji maromo 266 mani kod adhonde maricho mag risasi kendo ngima gi ng'awo osedar kawuok e gwenge mopogore opogore kendo manyo thieth moyiedhi e boma maduong' ma pinyno Juba. Ma timore e kinde ma lweny pod dhi nyime nyaka sani e pinyno kendo jochiw thieth wacho ni giseneno medruok mar 50% mag jogo mayudo adhonde mag risasi chal ma kelo midhiero mapek e chenro mag thieth e osiptende madongo e pinyno. Cynthia Onyango lero nowachni. Kuom thuolo moheo higni 12 mokalo piny Sudan ma milambo osebedo kod lweny ma osekelo midhiero ne oganda ka chenro mag thieth bende osedok chien kendo chuno jogo machiwo sir lim gwengego mar reso jopiny. Kamiti makende mar riwruog Red Cross e piny ngima kata ICRC mogoyo tach e boma ma Juba kuom thuolo ni duto osebedo karango chal mar oganda limo gwenge kendo temo reso ngima jogo mochiel kod magina kendo dwaro thieth moyiedhi. We came here to do medical evacuation for war-wounded patients. Actually, it's a mass casualty because we have more than 10 patients in a row, and we came to do the triage. Kata kamano, jochiw thieth koro nyiso luoro margi ewi magiwacho ni nitiere medruok mar 50% mar jogo mayudo adhonde maricho mag lisasi kachakre higa mar 2015 gisetimo bero maromo 29 ne jotuo kendo gie sani gimedo limo kuonde ma jopiny dware kony. Since 2015, ICRC has conducted 29,600 surgeries and 5,000 transfers from different locations and brought to Juba, where surgical activities are available. Chakre higa mar 2024, ICRC wacho ni moheo jotuo 5,000 osedar e gwenge mopogore opogore kendo gibedo kod bero moheo 100 ka kuom dweche 6 mokalo kende gisedaro jopiny moheo 266 kwan mani malo kod 50% magihinyo daro. By June of this year, we've seen almost double of what we saw by June last year. So the conflict is not getting any better, and the situation, the humanitarian needs are also on the rise.
This is further complicated with the fact that the funding also with other NGOs also has gone down. E kinde ma piny Sudan ma milambo hingo higni 15 nyaka noyud telo margi kendgi, kwayo pod medore e chenro mag bero ngima oganda mokalo e midhiero mag lweny machuno jochiw sir mondo jiw twak e kindgi kod jopiny mosiko kadar kod luoro kaachiel kod andaki. ICRC medo kwayo jokanyo manoketo winjruok e tieko lweny makamano mondo ne ni gichopo kare singo duto mane giketo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kawang'iyo motende kod weche mag ohala ni jodak mar Mula pod odak kod luoro kendo giywago midhiero ma gikalo e kaka meko ma oyaye kidudogi kod kwedo chenro mar kunyo mula e gwengego. Ma en kaluwore kod apedha ma obila mag majoni medo timo e gwengego dweche 4 nyaka ne rakruok bedi e kind jodak gi kambi ma kunyo mula e gwenge makono. E kinde romo ma okelo kanyakla riwruok mar okinde matindo makedo ne ratich oganda kod jopiny mar Mula, jopiny goramo ni ok gibiwuok e lope kwerege ni mar onge okenge malong'o mosenyisogi kata mosenyisgi maler kaka ibiro dargi kanyo. Haya yote tumepitia kuanzia mwezi wa pili mpaka wa leo. Mimi nilioleka hapa mwaka wa 1983 mpaka sai na tunakula tu gold. Bwanangu akupanda gari akaenda Nairobi, hajui hata Kisumu. Na gold ndio imenilisha, ndio nimefanya watoto wangu wamekua. Sasa niko na vijana 4. Naambiwa nihame, nitawapeleka wapi? Ya pili, uwezi lala, uwezi kaa kama umetulia, na huku mnyuma tulikuwa tunatulia. Tunakula hapa ndio imetulisha mpaka tumekuwa wazee. Umio wadagi ni ok mondo wadarka. One okwadar weche mag mining and precious metals koko bedo handle maber nyalo lokore masira to e kinde duto te ng'ama lich monego bed ni ng'iyo en jachan magik machal kamagi oyudre miechegi emomiyo obedo chung' motegno gi joramula gi kuonde moko ma wachni omako kendo okinde biro bedo medore kendo wabiro temo matek kaka kal nyalowa kaka dhano wabojo enforces gi jomoko kendo wabiro temo kabisa mondo lwenyni walo. Day and night jok nindi. Koro mage mano wacho ni artisanal miners makunyo mula ramula. Mane kama giyude ratichgi magi eyudo ka giketo go chieme mesa to gichulo nyithindo school fee. Emomiyo koro wakelo wakili mabro konyo joramula artisanal miners mondo gibende ratechgi mar ng'wech milawo gi kone ni oyudi. Oganda mathoth e pinje mag Afrika pod ok yudi chenro makare mag omenda kata doko ni teknolojia osemedo idho mar tiyo gi simbe mag ong'we yamo e weche mag oro yudo to kod kano pesa. Bengi mar Equity koro oyango ni nigi kod dwaro kata nitie dwaro mar tieko midhiero ma osebedo obadho e chenro ma jopiny kata chenro mag jopiny yudo resruok e yore mag omenda. Bengi no keto winjruok gi riwruok mar African Nenda Foundation ma osir kod Gates Foundation mar jiwo yore mag omenda ka itiyo gi lony manyasani kendo mayot ne oganda. Giwacho ni chenro no dhi ko omenda ka okalo e yore mag ong'we yamo, keto yote ko omenda kod chudo makalo tong' mag pinje kod jiwo chenro mamoko mag omenda ka okalo e tudruok gi sirikende gi jokanyo mamoko. You also have a citizen wallet, then you have all the information and data at one point. My principal responsibility in the bank is to champion socio-economic transformation of Africa. And so this is a practical step of doing that. We've learned a lot in terms of financial inclusion from what you guys have been doing over the last almost 20 years. Yeah, you came and basically broke down the traditional banking ethos. Now, African Nenda is a foundation, of course, that works with the Bill and Melinda Gates Foundation. And what do? We're trying to drive financial inclusion on the continent. Today,
even as you've seen transformation in mobile money, we still have 400 million Africans on the continent. Nakoromogi adone wachako kawa ne yue machielo no ka ji medo ndiko na kawa ngima na jok mandiko Pastor George mar gwenge ma Homa Bay kocha wacho ni wan kodi owadwa jowa opuonjere timo ng'anyo mamuol. Sirikal bende chiwo arita makare kendo ritra tech oganda. Wan kod Pastor Elizabeth Madam Vida mar Nyal Kinyi School kod Engineer College mano Pastor George Full Gospel Glow Church Homa Bay ema wacho kama nero kama na in bende jadolo kuom keto wang'e Ramogi TV. Jackie Nyarmodi ng'iso ni tinde waweyo ng'anyo ne jo Central. Mano gima Jackie Nyarmodi wacho. Okay, erokamano Jackie Nyarmodi kuom kete Ramogi TV. Aneno ka ji medo ndiko na ka bende uko nyakwaro bende apani ote mari nase lido e kinde mokalo chien kendo gimedo donjo be mathoth. Erika Woche wacho ni Ramogi TV ler Nairobi Kayole kendo fwaya ne joka bojute. Erokamano Kill Boniface watching live from Namba Kodero News ler ahinya. Jagem Apoche wacho ni ler. Erokamano in bende Regan Omondi wacho ni kaka sadhi isedo nyo kaka pile in Madare 4B kendo weche manyien mag Ramogi TV donjo ni kaun kod min ot in bende Omosh Jakabonyo jana mogiler ndi Mondi Obuolo mar Sakwa ka Masia anena habari ingi jaodi Faith. Erokamano in bende kuom kete George but amora ahinya gi weche manyien kendo amedo luwo wacho ni walam muru ne piny Kenya dwaro lemo josiasa ohero koko jende otang' kod josiasa mohero koko. Mano message ne wacho ni mano yote mare ne oganda mawuok Nyanza region and beyond. Mano Dan Wudo Muya kawuok Mombasa. Erokamano ahinya in bende kela loch maja Kiranda ka chieng' Ward 7 wacho ni Wood Tsunami oimore timo mosanya ne joma owito ngimagi ajali motimore apaya madhi Mombasa. Wach moloyo awuoro ng'anyo okane kama otere jo Kenya. Sirikal owuok kod gimos mano kaka Super CS John Badi no wuoyo kod oganda kinde mag finance bill giloso budget ma jopiny owinjo. Ano kila loja Kiranda wacho ni amos ne director Robling Goje bende. Karo Serena Nyaboro wacho ni anto kama ji dhie ng'anyo daka support okane kanitiere tiende kata matin. Erokamano japuonja Red Nyakie bende nitiere kodwa e weche manyien. Greetings brother, aluo twak kata weche manyien amora. Okasiro mgomo masaka sa ma kelo ketho mwandu lalo ngima kendo ohala bendo yuda sara. Mar ariyo nyaka watang' kod masiche mag apaya ma inyalo geng'. Owacho kamano. Joshua Dhoth Soja wacho ni ko entiere gwenge mag Wajir kata Wajir en bende omor ka ikelo weche manyien. Wudo Mlima Jembe ije kodi kelo weche manyien yo makare. Mane Riko Dudubaya Wudi Nyaseme njiro ruba kajatinga kanyendo. Okay. Erokamano ahinya ka jaduong' Onyango wiyo bende eno weche manyien dala mar God kwere kinde ma pod en kod kuyo bang' wito mikache bang' wito minode. Mama Jane Onyango pole sana jaduong' kuom lal makamano gi oganda nyola ma joka Osogo duto te kuom wito miyo ma nyotaya kata sulwe mar dala. Erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV. Nyakoro Ramogi yena mondo mi adhi e yweyo ka duogo to wan gi weche mag tuke. Omiyo kaka neno kotimore cha World Cup pod dhi nyime, wan gi weche mathoth ahinya. Omiyo kidhi mabor to dhi bayi to kobayi to koro kik ipenj ng'ato ni mar weche tuke duogo mana bang' thuolo machuok kende e yweyo mwakaoni. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di star 811 star 343#. To pare niya, Ramogi TV e od jower duto te. Wadonje weche mag tuke. Gedo mar alap mar Raila Odinga International Stadium chiegni rumo motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 ma ibiro bagi Kenya, Uganda gi Tanzania. E limbe mare Otieno Manyore alabno, jalup jatend piny Kithure Kindiki olero ni pe maromo 31 igero e Kenya mangima, kamano mar Raila Odinga International Stadium e maduong' moloyo migero chakre higa 1987 manogere alap ma Kasarani. Gedo mar alabno itimo seche 24 odiechieng' ka odiechieng', kendo ibiro ting'o ji maromo 60,000, mano makete kaka achiel kuom pe madongo e pinje Afrika. So we are having finishes works at the main VIP. Kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha, lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha ile Nyayo Stadium, vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31 nje ya Nairobi ambazo zinaendelea. Kocha mar tim Kenya jotugo mawake ni matugo adhula Harambee Starlets Belin Odemba okwayo riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka mondo chul jotugo go omenda ge mabalang' mag tuke 2 mokalo mapok ochulgi nyaka sani. Harambee Starlets timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi e piny mar Morocco. Odemba bende okwayo jatend piny William Ruto mondo chiw sir ne Starlets mana kaka ne otimo ni tim yawuoyi mar Harambee Stars e tuke mag CHAN. Kenya nitiere e grup mar A kama oting'o timbe kaka Algeria, Senegal gi Morocco, ka duogo mar Starlets e tukego biro tok higni 10.
Kusema la ukweli, God alikuwa na reason kwa nini walitoa ile time akaleta hii time. So sisi kama team tuko ready. Hatukuwa tumefeel ati tumefeel vibaya juu tournament imetolewa. Morali iko sawa, wachezaji wako ready. So wacha tuende Morocco. Tutapambana na tutawapia results fit. All these ladies who have been called to the national team are Kenyans. They play football. They represent their teams. They are representing the country now. They're the best that we have. I'll urge Kenyans to trust in them, to give them good vibes, to send them away with very positive vibes that can steer them, that they can also feel good as they play for a country that loves them, because they love their country, and I'm sure they're going to give their best, so we can only call for support. Karen Patel dhi nyime gi timo ikruok mare motelo ne piem mag geche mag Rwanda Mountain Gorilla Rally ma ochan kind tarik 11 mar dweni. Patel mariembo ne tima mar KCB nyaka sani omako thuolo mokwongo e chung mag derepe gi points 83 tok loyo piem ma kamagi tielo 3 kaka oluore kama oting'o mano ma Pearl of Africa Uganda. Kowuoyo gi jofwambo, Karen Patel olero ne ikruok mare ni kare kendo geno mare en kwanyo points duto mabiro medo chwale thuolo mokwongo kogeto simbo e kinde ma season ne biro rumo ayanga. We are off to Rwanda this week, and as always, Rwanda is a lovely place, a lovely rally to participate in. We've had very good runs in Rwanda, except for last year we had a big crash. But we're hoping for a comeback, and obviously we would love to win the rally and secure more points towards the Africa Championship. So that's the aim. We're going to go there and fight for a top spot.